Oseo piny owacho kuom rem keto e tim dwaro manogol gaput manochuogi mar manyo yore mag kedo gi nek mar jok mamine e pacho ka koro gimiyo sirikal ndalo 40 mar lando nek mar mine kaka midhiero masani okwako piny Kenya. Ne giwuoyo e boma ma Nairobi kama giseo jotelo mamine ma pacho ka kuom rem chwalo duondgi e nek joma mine masani medore ka koro gidwaro ni piny owacho mondo oket tenge omenda mabiro konyo e yalo buche nek kod konyo jok mamine yudo ratiro margi. Owacho di ministries mag gender gi. Ang'o mutimo e ministries? Okunyal kata wuoyo. Wadwa ni uwuo. Women in parliament, National Assembly gi Senate. Amiyo uling. Wawinja ka uwacho ni ODM ok teru maber, UDA ok teru maber. To inegowa ok wach gimoro. Tudwa ni waduoku, ok obi duokou. Wuouru mondo everyone ong'e ni gima timre e pinyni ok ber. We are deeply concerned that the President has not acted on the group's key recommendation, such as declaring GBV and femicide a national crisis, even as the numbers continue to rise. We also recognize the many recommendations from the Technical Working Group, along with the strategic framework for their implementation. Nek mar joma mine ni koro biro bemiyo wasiwasi mang'eny. Ikia kichiew gokinyi tigone mana Nyasero kamano kwa sababu ikia ni ngimani dhi bedo kanye. Mar ariyo wakwa mine mane wayiero, jotendwa mwayiero, miligesa gini women reps te. Woguru oko mondo konywa e lwenyni. Ntie mine kata nyithindo be ma koro kosetho to families gi dong. Ere kaka families gi be nyalo bedo supported gi sirkal. To pile ka pile ki ing'eyo news to en nyithindo matindo nyiri otho kaka marom koda otho to mano ok ber. To wachno wakwedo to wakwayo government odonje kinde mondo olos wachno. Rowere ariyo nochiel gi magina moito ngimagi odhiambo manyoro e boma ma Busia e kinde rakruok manobedo e kind obila gi kweth moro mar rowere midendo ni Jobless. Rowerego mawuok e gweng' ma Marachi, Busia nobago ng'anyo wuok tich ka gidwaro ni mondo obila owe thuolo jatendgi Edwin